ga morna mar bedo kod odiechieng wagomba ka wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare. Iluonga ni Ruth Otieno. Daktari wa kendo wantiere studio ka. En wendo mabende ok en wendo to kata kamano abomiye thuolo ne jogo ma samoro pok oromo kode mondo mi ging'e ni en ng'a, en wuod kanye, olony e weche mage kae to kokwa ketho kinde kata matin wadonje twak achiel kachiel. Machiegni daktari? Erokamano. An luonga ni Daktari Dennis Miskela Mbega. An wuod kabodho Nyakach Paponditi tie skul Tulu, lakini atiyo kaka daktari molony e thieth mag joma mine kata gynecologist osiptal mar county ma Embu. To seche moko bende koga tikuno to an jalup jagoro mar riwruok mar dakteche Kenya kata KMPDU. To amor kendo kuluonga e studio mondo wapuonjre gi jothurwa weche mag afya mag joma mine. Kamano. Antiere kaka wadendiga kata kaka idendoriga? Anduga ni daktari ya wanawake, rafiki ya kina mama. Tunafanya juu chini, wanawake wapone. Erokamano ahinya daktari ya wamama, rafiki ya wanawake wapone. Erokamano ahinya. Kawuono ni madaher mondo miwa topic Dr. Miskela. Koro kawuono wadwa nogo mbaka e weche mag dwe ma ok kare. Dwe kaka wang'eyo pile pile ni ng'ama miyo koseromo igni 13 kadhi mbele kata ka nyako romo dhi kadhi machako pong' to chako neno lokruok e dende. Machiel kuom lokruogegi en dwe mochako odhi e dwe ka dwe. To seche moko ok odhi makare. Emomiyo kawuono ber kwa go mbaka nikech osetim research ni atamalo joma miyo kata nyiri kata mine ma dhi over 30% koso dhi e tich dwe ka dwe, koso dhi e skul dwe ka dwe kaluwore gi dwe ma ok kare. Emomiyo gima duong' ma affect joma miyo ma dwe kochopo to konyal dhi e tich iye rame kata dhi e dwe mapek kabisa kata dwe mabare kata nyine ka nyathi skul maybe nyathini ka ne class 1 to 3 kanyo no nyathi mane riek ne rikni kabisa e skul to koro kochako pong' ni to nyathi leo skul ndalo moko dwe ka dwe to jopuonj dhawo ne ni nyathino chako ng'e mang'eny kata nitiere dwe ne ma ok kare mamiyo nyathini ok nyal dhi e skul on certain days of the month. Mober kwa go mbaka no kawuono. Kamano. Kapok wadonjo matut daktari Ria Ma Gwenyore kata Ria mabiro kod chandruoge mopogore opogore kata mabiro kod pek ma opogore opogore ma ang' miyo ng'ato ok dhi tich ka en nyathi skul miyo ok onyal dhi skul e yo makare. Wachaka ne ni dwe en ang'o matimore e system mar ng'ama miyo kosechopo higni 13 kaka ni wacho nwacha lokruok mage mathoro bedo kata dwe ni en ang'o kato bang'e wabiro donjo matut e iye. Yes. Jogo mang'eny ok ong'eyo ni dwe machal nade. Kendo jogo king'iyo kata weche kata Biblia okelo ni ng'ama miyo madhi dwe ka ng'ama ler. Kendo ning'iso ge ni ok nyal dhi kata chamo sa, ok nyal dhi altar. Yes, hekalu and all that. Because nitiere misconceptions ni dwe ok en gima ber. Kini dwe en a normal biological process. Jama mano en kaka chwech dhano makare. Ma ng'ama miyo mok nyal dhi e dwe. Mok nyal chako neno dwe mare. Nitiere problem, kendo nitiere tabu e system ne. Nang'o wacho kama? Ng'ama miyo ka koro romo igni 13 odho kata sani ndika nyithindo madhi e dwe ka igni 9 8 yeah, mano is still normal because hormones makelo lokruok e dend ng'ama miyo nitiere hormone miluongo ni estrogen hormone. To hormone ni en ilose cholesterol, en owuok e boche. To kendo ka nyithindo masani gi nyithindo ma chako pong' dende ber ok ni kech so gin gi boche dendgi koro gichako bedo gi hormones gi very early. So they go gichako dhi e dwe machon. Although nitiere bede ma abnormal ma ka nyathi ja higni 3 4 5 chako dhi e dwe. Mano abnormal lakini higni 8 kadhi mbele not a problem. To hormone ni kodhi to nitiere kaka odhi chako affect od nyodo kata uterus. Od nyodo en kama makogamo remo nyathi donge iye. To koko ogamo remo to dwe wuok. To dwe ni en ang'o? Dwe ni en ni ma estrogen hormone chako loso odni wendo biro nyathi nyathi dhi biro. Koro lining mar uterus no bedo thickened, ikete mayom, keto remo bet mang'eny mondo chak supply nyathini komako ichne to placenta kata mana biro nyalo moko e wall mar nyodo maber ma nyathi dongo maber. Kuma go nutrients mabedo ema temo chako losre od nyodo. To ka dipo ni miyo ni koro kogamo remo to lining mano losre remo mano lose e od nyodo ni nyaka koro wuogi to wuok in form of period. To jomoko ibo wacho ni maybe period en remo mang'eny ahinya ma is too much bleeding, but research wacho ni nyodo makare kata period makare ok dikadh madhi
30 ml kijikni madongo mochimogi dide kende, and it should last around 4 to 5 days. Amen. A normal period when we be around 30 ml, maximum 80 ml. Kijikini kukadi aboro. Kokado kuro aboro no 80 ml. To mano kuro is an abnormal period. Mara kuongo. Mara riyo, ene ni seche ma ngato odhiedwe. Walungo ni day 1. Ochieng mo kuongo. Tare maranga mamiyo ikuano day 1 to 28. Mano regular. So in 28 days, moket ma regular. Ma chieng mo kuongo ni chieng mamiyo ni uchako neno remo. To go di edwe ndalo madhi ndalo abich. To mano wacho ni chopo ya day 5. Ma o shade lining mano los ne odinyo manya thibiro gocha. Kagiro se wuok ni to from the around ka period zumo into o months chako loso chako prepare again. On the middle of the cycle around day 14 kai ngama miyo golo tong ovulation ogolo tong machako rito ka ngama ka koromo gama dicho to gama goremo koro day 14 ko chopo ka koro thick lining no bedo thickened to tombo se wuok ovulation to ngama miyo ni okoga moremo. So then that thing thick wall chako weekend mos to go jopo day 28 ni to teko ne rumo to chako wuok as period chako kweno manyien kendo. So a regular period should last between 21 days to 35 days. Mano cycle normal. You go give short periods, give it 21 days. You go make prolonged 35 days, but can keep it shorter than 21 days. Actually, it didn't do kauono. To bang ndala par chako ne do kendo. Mano tie problem. Mara rio kino do kauono. Ichaki no ka duche se kadoma ndi na duche ariyo to bakino do kendo. That's a problem. Jomoko assume gania ni due biro mwiso due kata end month. Ni ngarajo niya niko ka hotel pradio go chiko pradek mani due amako koso tarigi ko due oloko. Joba miyo nigi calendars mopogre. Ngato maybe day 28 neni or follow na 15th or 16th day of the month. Ko joma chore ka gi confuse this thing ni gwe ni due biro kama shahara mani miso due to due chopo hapana. It can run anytime. To bendo ko no be every month ibonene. Jomoko nene 21 days, jomoko nene 28, jomoko nene 35. Yes. Mara de keninga de da no ken computer. Neni computer maki set alarm kata sibo ni set alarm ni alarm no yo agisapaga rio pile. To bo yo agisapaga rio pile. Then da no tigi makelo loko mupogro. Ko don't expect nia. Nika wono kino do it after 28 days. To next time nene after 32 or 30. To there's a problem on irregular period. No. So as it falls within this 21 to 35 kind, we don't have a problem with it. We don't get problem code. One problem and 17 okado, yes, so it's all over the place. Manolo irregular periods. Yes. To take kwangenyo makelmo pogro. Come on. Ilero no maber mokalo kenda dokero kamano nyahera mara chenro ni iwinjo gima period en iwinjo gima ria en iwinjo gima dhiedwe en ka daktari lero no maber mokalo en ikruok mar od nyudo mondo ka ponono ni gamore mo kata kimako ich to kanyo oseikore maber ma nyathi nyalo donge to ponono ni okimako ich to anga no wuogo ko e yor remo kata e yor dwe mondo mi kendo chak manyien mako chopo kare tok ovulation ka ngama mi osegolo tonga oriwore gi ngama dichuo e sechego to mako ich to ido kacha oikore kapoko oikore kendo pod wuoka manormal e kinda ndalo 28 nyaka 30 koda 21 days 21 nyaka 35 days nyaka 30 koda beach to berka jo neno bedani dwe oken chilo jomoko osebedo miyo joma minengo ni ko die dwe to no ka gima no lele kata ne angowa no gini enena remo manormal manobedo aligning cha to work. There's nothing dirty. Mano joba mimi ngama diedu ninga ngama chido kikbede mbele jikela ngango. Masasa mimi no ke diedu ngama miyo tino kala ke tik my work. Dieti ethiet. Because that period makawaida en bright en remo marate martin to onge tik mora kama no kokiro ka it's too black to the smell or ngenya inya tidhi mondo ngeni enanguma kelo problem kanyo sechego kama mapani mano bende babongia ne rangi mar remo kod gimonyiso nikech kocho ni en too black kan too black de bede ni ango motimo wambo donjo kanyo bange matina kapo nono no ngenya inya nikech samoro ngato nyalo paro ni onyalo wuok kata goro kata onyalo wuok chupe lita nikech ndalo bich daktari gi
Kijiko mani wacho cha. Yes. Come on. Yeah, a very small dot. Okay. Okay, remo mang'eny. Only that Jimmy's construga. Kino ka remo wuk manyan churi kan local parts man ka da radio chieng. Then ya ko dhi ng'ini ang'o miyo dueni wuk mang'eny kama. Come on. Ma onego beni ka beto ng'ama miyo. Ng'ama miyo tiyo gi parts ariyo in a day. Kamano. Kukino kidhi gi parts madhi mana adek ang'wen to bende they are fully soaked ma chuni mondi tigera gi ma heavy cha. Tibonge ni this is too much bleeding. Kidoko you are mukadho kata 1 week kapodi due isekadho ndalo abiriyo to pod dwe odhi mana mbele. Mondo be nyako ng'eni mayo koro ok en gima dhi kare. Ne wantiere kod kalenda nyakwara Ramogi Ajwang' ma bende daktari nomulo kendo nopimonwa maber mokalo ni kama ika konego beni kwano dwe kaka ng'ama miyo. Wacho ni ji duto te opogore kendo ng'ato ka ng'ato nitiere kod tarige ne. Kikipani koro ka untiere gweng' to koro minete mane gweng' no gin gi uniform. E kalenda daktari. Yes. Kuom ranyisi ka ng'ama miyo ni ochako neno malo tarik 8. Koro wadwa chako kwane gi tarik 8 no to kokwa kwano 21 days nyaka 35 max koka wachako kendo manyien. Onego bed kama. Yes, koro wachung matin apuonjo piny. Koro wacha ni my is a calendar. To for the sake of the completeness wacha gi kai ni my day 1. Koro ng'ama miyo ni kochako neno dwe tarik 1 kama. To wayudo dhi kare dwe ndalo 7. Koro ka dhi 1 2 3 4 5 6 7. Kanye ma dwe orume. Lakini nyaku ng'eni ni ovulation to kind 28 day cycle kama to ovulate for tong bo wuok kai die tong wuok e chunyi period. Yeah, ko kind 28 day cycle to kwano 14 days divide by 2 to bira paga ngwen kai. Ko kai mamiyo ni tong bro wuok to tong ka wuok kai to dhi to ka dwe no rumo kai tarik 7. Tarik 7 ni at lining cha osechako losre matin kai ma o assume ni ani chieng' ma togno wuok ni to kama miyo romo gi dichuo kai to nyathi remo gamono dhi to ka lining cha en ready mar e odnyodo mar mako ejni koro kai to ka miyo ni oko gamo remo to tong ni odhi otho tong no ofuo ko to ni ko sefuo ni to wall chako bedo weekend e days gite ma by the time mama ni chopo 28 kai to remo no kuro wuok to remo no wuok to wachako kai koro neno to kai ng'ama ne for example ng'ama ja en gi 5 day period ochako dwe ka to dwe rumo gi kai to the same process oka so ndala paga apaga ng'wen to nde jogo bende ma dhi 35 days kaka ng'ano kaka days ne ocho wasa wanyi kana 31 32 33 kai koro ng'ani en co-ovulate to count 14 backwards koro no ovulate somewhere around this place koro jogo jinigi calendars mopogore jomoko bende dwe ko jopo tarik 21 kai to remono wuok gi kai tichako kwendo manyien again kai so not every woman okay miyo mote ma dhi calendar ni machopo kai gipogore so day 1 kana day 1 nyalo tarik 1 nyalo tarik 4 doesn't matter when mane majinya ka ng'e wach mar periods ijange nti jomoko bende matemo tiyo gi safe days kata gi calendar mar panga uzazi ging'iyo ni ka ng'ama miyo gi dichuo oromo ka period orumo tarik 7 ka gi romo kapok ovulation ocho. Yes. To ng'ama nyalo panga go uzazi but kata ndalo ok en computer kikwano marach tinyalo gamo remo but ang'eyo nitie jogo mong'e calendars ma regular maka ging'eyo ni ka dwe orumo to they have some safe nitie kama iluongo safe days at the egg tong wuok to tong ni bok budhi after 36 hours bo sebna kethre then again ichako bedo safe kendo nyaka period chakre kamano. Ageno ni ng'eyo kalenda ni kaka chal kaka ng'ama miyo ko king'eyo kalenda ni kaka chal emomiyo wantiere kod chenro mar penj laktar wapuonjore gigi mondo mi wang'e gigi koro kata kiwacho ni safe days kiwacho ni period gi chal nade gin regular gin irregular kaka makawuono wacho ni ogwenyore ni otimore nade kanye makoro wadwa donje kidieny mar ariyo kikidhi mabor nyakwara Ramogi Ajwang' kikisudi. For me to sit on an executive committee, it actually took close to 18 years. So I started off, at the very bottom,
See, the other day I did an interview where they said, what was your first paying job? And it was actually in a coffee shop. I could not understand how people could spend 250 shillings buying a cup of coffee. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Najua unapanga kwenda shopping. Citizen Duka na Quickmart inakuletea ofa mpya ya mama mpenzi. For only 1,765 shillings unapata unga ya ugali ya 2 kg at 109 bob, unga ya chapati 2 kg at 149 bob, mchele ya basmati 2 kg at 649 bob, sukari 2 kg at 279 bob, mafuta ya kupika 2 liters at 539 bob. Hizi zote ni less than 2,000 shillings, meaning una save 332 shillings ukitumia Citizen Duka. Piga *487*5#. Chagua Quickmart, then chagua mama mpenzi. Lipa na utapata message ya kwenda kuchukua package yako kwa Citizen Duka counter ya any Quickmart supermarket karibu na wewe. Citizen Duka, home of discount. Mana kaka piyo molowo, lwedo nyalo chweyo be. Kata kindegi, pod nitiere agulni michweyo gi lwedo. Ma en chwech mochake. Achako chweyo agulu. Walero ni gima jachwe agulu ni, jatimo kodwaro chweyo agulu e yo maber chuth. Bi kodwa e wuoth mar nwang'o pok makende. E chenro mar pok opogore gi Sharon Ong'ao. Tich Ang'wen, saa 2 okinyi. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokale Ramogi TV kawa wacho ni ngima en mwandu Ria Ma Gwenyore irregular periods. Kidenyo mokwongo daktari opimonwa gima period en, kae to chako opimonwa kaka onego beni kwano kata onego beni ng'eyo ndalogi kaka chal, maka pono no luorore maber kaka iwinjo daktari opimeno mano en regular. Daktari ko wacho ni en irregular, namba 1 wacho ni kapono no nyalo dhi ahinya mokalo ndalo 7, mano en achiel kuom mago minyalo wacho ni irregular. Kopogore kod mano, ang'o kendo manyalo wacho ni en irregular period? Irregular period, irregular period is about the dates. But abnormal period, en kakoro of the mangeny or you are ahinya kata remo mangeny, kit remo pogore kata gitikno. But what irregular is about time. Ni okay within 21 to 35 days. Cycle ni about 21 days okay, 25 is okay, 20 is okay. 30 days and sour 35. Tukae remo mabiro bang 35 days, or shorter than 21, mane ma can carry. Mane what we call irregular. Kono kanti jogo jumamine moko, ma kono duwe kawuono to lakita mana duwe chari adek, chak dugo kendo. Chak biro bang duwe achiel, chak dugo bang juma achiel, en remo ma onge pattern, en bira oyaye sasa ma odwaro. Mane irregular period. To ntiere ishara mongiso. Ngeni circle kata dwe manga mamiyo en product kata ikele gi hormones e dendi. To hormones ge mochungne gamo remo kana ngiso uno e mochungne keto ich madong machopo dweche 9 en mochungne ngama miyo bedo gi that fertility life. Makeno ka period digo ok lure gi calendar kaka Nyasaye nochwe gino. Mondo nitiere problem e hormones gi. Kuma hormone ni wuok nitiere problem or tong ok wuogi maber kaka tong ni owuok ok tong makare. Mondo ni period ma ok regular nyalo nyisi nitiere problem e fertility no. To joma mine mang'eny pinyo ni to ang'a kelo gini. Ng'ama nyako kochako neno dwe. To initial day gini pod deni ko chako puonjire this new system. Ko chako neno dwe. Ok en dwe mabiro pile pile. Koro kata kichako neno dwe kijagi 13 ogobo biro dwe ka dwe. O buga biro je moko to pod lal pod system ni adjust.
mpaka chieng' moro koro obed after like 2-3 years koro chopo higni apaka biro apaka boro kae de koro bedo regular. To jomoko be kochake kaka en regular no to obedo irregular nyaka chieng'. Koro mano is one thing ni young ladies period get irregular. Koro kikanto be dikaja form 1 form 2 ka watch wa wachako bedo gi stress hapana. Mari yedhe makitiyo go bende nyalo mess up gi periods gi. Kwa mfano yedhe mag kupanga uzazi nti jogo mako chwo sindan e badri to period olal. Jogo moko bende ko keto mikete implant ni period lal kata biro aoyaye to yedhe ni moyo nyalo kelo that problem. Mara adek en hali mar nutrition. Kendo joma mine kaka manie pinje ma kech kae ji kata dalo oro kata kidhi kaka pinje ma arid and semi arid mamalo kaka masabed gi dalo ma kech kayo jicha. To seche ma ng'ama miyo kuchiemo malong'o to ng'ama miyo period gi nyalo lal. Yes, kech ma gi severe weight loss nyalo miyo ng'ama miyo periods gi lal. Mara adek en ng'ato ma miyo kochako timo exercise kaka maybe jogo maringo gi these athletes that severe exercise bi nyalo miyo ng'ama miyo periods gi nyalo lal. Ati ng'ama miyo bende period nyalo bedo irregular ko osenyuol mo ochako dhodho nyathi to period nyalo lal ko ng'ama miyo ko nyuol to period ok bedi after some time chako duogo to lal. That irregularity can be because of dhoth gi nyuol. As be nitiere tuoche moko bende ma ng'ato nyalo bedo godo nyalo mess up gi period kaka man gi tuo mar sukari diabetes nyalo miyo periods bedo irregular. Niti tuo ni polycystic ovarian syndrome mano ka tong' do wuok ka miyo da ovulate to several toge mang'eny machua chako wuok gi oge machua gite koro polycystic ovarian mano be nyalo kelo problem. There is mar sukari. So kisima ingi those irregular periods anything can bring it. Kata mana ng'ato koloko weather nti ng'ato nyalo bedo ni ing'eni period ni dhi biro juma manyien ti wuok idhi travel idhi kata Mombasa to that liet no kende period ng'ama miyo chako neno dwe kata kopango kata ing'eni ni chako ninji city kudwe ma ionge stress ti wuok idhi liel dala to no kitiko kata gi pads yo chako yudo period gi along the way. Oti jogo be manyalo bedo under stress maybe you ni jatu kata ng'ato mihero kata mama ni otho kata this stressful news any kata depression or very severe stress nyalo miyo ng'ama miyo chako no period mana kopango or si maybe kaka mama miyo is severe stress maybe the kit dark ni gi jaodi ko dhi maber ingi severe stress period nyalo lal. When a woman goes through a severe heartbreak period gi lal. So the ng'ama miyo en interaction of so many delicate. Yes, ma any small thing mokolo kreni to nyalo kelo those problems. Kamano. Ye na mondo mi aduoki chien matin gigi gin hormones ema control kaka tong' wuok ema control kaka lining mar ich chabet mobed mathik makaponono ni koro ng'ama miyo mako ich to odhi dongo kanyo maber. Stress dhi interfere nango gi hormones. Ka ng'ato ok chiem maber kata ka ng'ato timo exercise ma severe kaka ni pimo nwacha timore nade otudore kanye gi hormones pimna kanyo mana matin kapok wasudo nyime. Weche mag malnutrition mano science ma yekni abo temo kete mayote. For example kino kaka nangisi ni hormone no ni estrogen. Yes. Inoka owuok ilose from cholesterol from boche. Kogeni ma ng'ato malnutrition kech ng'eny jodhero and all that. Kono ka this cholesterol hormone kuro onge de boche dok piny. Kokino bang mano kuro this hormone cannot be oknyal lose. To kichaki ng'iyo ntiere kata kaka hormone mar stress cortisol. Yeah? Cortisol ko dhi malo si bang'ato nigi stress kata ng'ato dhi safari or weather change and stress hormone dhi malo. Ndika ko suppress other hormones makonye kelo estrogen mondo wuogi. So there don't ntiere chemicals mang'eny ma interact. Masichi ma that balance okethre because of obed nutrition, obed ng'ato nigi tuo, obed ni en gi stress and all that. That balance could be interfered with emakelo this issue around irregular periods. Yeah, come on. Ilere maber mokalo nikech en hormones dele gik manyalo control hormones gi nyalo bedo weather weche mag stress levels kod gik makamago anga no kelne ng'ato chandruok. Kochopo kanye kodhi kuom thuolo marom nade minyalo wacho ni marani to koro ogwenyore kata marani to en na matin kaka mar weather makangi dok kama weather bere kodi to chako dok adoke wang'e. Kata kapo nono ni en stress ka stress nyokalo to chako dok adoke wang'e.
Yes, mano penjo maber. Ni ng'ama miyo ka ning'eyo ni ido yani ineno dwe ni e ndalo ma owinjore makare. To ineno ka maybe this safari no ineno ka that change otimore. To ibiro ng'eyo ni mai safari mano kelo gini ma chiemo kichake doka kumiae. Kata ka ni dak e piny no ma ise settle maber. To everything will be okay. But no persist. Mino ka dwe mokwongo kadho. Normally wahero waketo at least 3 cycles. Mago dweche adek. Ka dwe mokwongo kadho no ka nitie problem. Mar ariyo mar adek. Ting'eni kanyo nitie problem. Kata king'eni ni ipanga uzazi. To dwe ka dwe olal. For like almost 2-3 months. Kae yadhi mokelo problem ni. To si wanyalo kaka igamo remo to nigalo ni dwe molal. Nde jotu mang'eny mabiro ng'ato kara ne no konyre kendo dhodho nyathi to periods kidho to periods onge. Ko en onge ni pod ni periods gene ni dwe nolal gi pero dhodho nyathi. Kana osedhi mogamo remo kendo ma en gech moro kendo to kia. Koro the main thing en kendo ka dwe obedo irregular more than 3 cycles to the hospital mondo ng'ini ang'o nyalo bedo ni kelogi. Kamano. O matok dweche adek ineno ka oken kaka ne en ga kanyo emonego bed ni chako dhi mondo imanye thieth. Ka ng'ato biro iri thoth ne utimo nang'o? Itimo history taking kaka iwachonaga daktari nyaka igo mbaka ni gino chakore karang'o sedhi circles adek kata kwa wuok misefwenyo ni circles adek ang'o matimore tok mano? Kamano. Koro seche kedhi hospital kino ka nitiere gwenyruok e dwe. Mokwongo mwatimoga en wago kodi mbaka wapenji dak madi kit gimani bende gik ma ose stress ise travel to bende ni mineno sani kose ni gima nonyuoli godo kose just a new occurrence. Wabro penji ka isebedo gi chiemo your nutritional history. Wabro penji wabro penji bende yedhe mimuonyo any family planning mitiyo godo. Wabro penji ka bende gima stress and all that. So wacha to manya gik manyalo kelo this problem. Then wabro penji ka bende ka ing'ama miyo bedak gi dichuo bende useromo. Ka ni yes wanyalo pimo wang'i ka bende remo migamo. Kijomoko bende ka ng'ato ono ni ene dwe kara dwe no sirumo kara no gamo remo ko ijini makara wuok to kiaga ko wacho kaka dwe ni oyware nade kara en no gamo remo ko kia kendo ijini mawuok to ijini ma otamre rumo ineno. So that's go nyakwa pim wang'i ni ng'ama miyo ni onge ich. Then bende timo wanyalo go picha mar scan wang'i to gini en prolonged nango bende fibroid nyalo kelo periods ma all over the place kind of prolonged and all that. Then kwa setimo history setimo investigations mwanyalo kata simo mwanyalo kata simo kata mana hormones wang'i kata ni thyroid hormone chal nade wang'i ni prolactin hormones chal nade. So there are different tests mitimo levels mopogre. Yeah, kawaida ni everything is okay to know what ni your hormonal profile is okay to everything it's okay. Any irregular mon mang'eny manigi periods ma irregular and they just okay gi konyere kendo gi yudo gamo remo kendo gi nyuol ka not every time ma period any irregular on show nitiere problem. Jino nyuol mopogre. So there's that variation. Emani as a woman ka ng'ama miyo nyaka ng'eni marini en gimo chakre sani koso igano ni nyuoli godo to oseng'imo ni en normal koso nitiere underlying problem. Mama no daktari wabro ng'eyo kose go picha mo rule out kata mana polycystic ovarian syndrome and all that. Ko kiki assume kibede kineno kidi idhi assume ni gini just a normal thing. Chiemo kidhi loso kar dakni to yudo kako yudo nyathi otami. To ko yako yud history to regard an irregular period, but maybe you're around 30 something. So you have a very small window. Me alo konyi go do get time go run out. Yes. That's why your situation and all that. Yeah. Ma kaponono ni samoro in janyuol nitiere kod nyithindo manyiri ma osechako neno malo ber ka uneno kode chenro ni ber kugo mbaka ineno kaka circle ne chali ineno ka bende gin regular koso nikech nitiere gik moko ma kaka daktari wacho inyalo koncho no nyalo dhi ma koro chopi higni 30 gi wiye koka ni no bedo nade ni gino chako bedo irregular chon to noko ngi chako chon ber no lo dhi ajuoga. Kwanza neno nitiere wazazi moko uyene nyolo ne daktari moro ma tiyo eboya ogochona ni gija tuo moro bong'ise ni nyare ma jagina paga chielo chako neno dwe. Koro gochona ka en gi stress ni mondo wandikne yath ni nyathine pod tin wandikne yath mondo delay period. Ne joma
wazazi ok joma mine kata mana gi joma wuone ng'isa ni kopuonjo weche mag thieth mag joma mine masani to wa insist ni joma chuo gi joma mine nyaka bede gini kendo gikaw ni bedo ni nyathi ochako dhi dwe ok en gima rach wach mo ni mine ano kata yo ke mtandao ni nyathi ma jae gini ochiko jako dwe ni lit ne ngama miyo there's nothing wrong gi nyadi ko chako dhi dwe is a normal thing, is a normal biology any process in chwech mar dhano makikite kaka to wundi nitie yath mibiro muonyo mondo lewe although nitie yedhe ma lewo dwe man that's another thing ni kaka mamiyo for example idhi arus itimo arus tingini arus kaka yudo date motimo arus idhi honeymoon to date bende period nyalo biro oringeni kidhi Mombasa to weather nyalo lokre michakre no dwe tinyalo biro no to ti yedhe monyalo miyi manyalo lewo dwe ni for maybe 1 week ka in honeymoon no but ok nyal kawo ni da kedo ni nyathi mamiyo jagida paga chiel ni da ngato da wuoti ti yedhe nyalo muonyo mondo lal chelewesha this period mano giwa kijo mamene kikitim kabisa ero kama na enya kae to koro ngato tigo marach gima daktari owacho ni nitiere yedhe minyalo mito lewo kata mako dwe matin ma ok wacho ni mondo ngato misuse information no nyaka Ramogi ajwang' yenwa wakawiyo ka waduogo to wadhi nyime odhi bedo thuolo ni ma idhi go simu mondigo gi daktari mbaka entiere ka mondo mi ogo kodwa mbaka entiere ka mondo mi opuonjwa mi kik isud kata matin. Kwa majina ni Peter Kariuki Ngoge ama Kamla Styles. Nimekuwa nikicheza kwa muda natoa na win 50,000, 100,000, 200,000. Leo nimekujia check ya 675. Nikihesabu zote naweza kuwa nimewin 1.3 na nitaendelea kucheza. Changamkia Aviator on shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Seher gisani oseriwo keny karan. Kora neno na setieko tija kae. Rosemary Ogonya, Dimondi Yud wenda ni kaka sikiza kodni, Dimana star aboro achiel star adek angwen adek hash. Uparie ni ya Ramogi TV en audio werdu tote. No shortcuts are taken. No monkey business are condoned within the centers. Doho ma Homa Bay oweyo jopuonj mitudo gi kuo mar penj KCSE kod rambun mar siling milion 2 ng'ato ka ng'ato. Tie jok maloko hala mawuok tich saa 4 kafyu oket saa 3 kowuok tich timake ni oyude kafyu jakuo to we wuotho gia Wabunga gia Manyata gia Nyalenda achich achiel mitudo gi kuo agoko e boma ma Kisumo omaki. We overcame obstacles that nobody thought possible, and it is now clear that we've achieved the most incredible political thing. Look what happened. Is this crazy? Manen jatend piny America Donald Trump oyier kendo ka oyombo Kamala Harris gondamo mabor. Machiegni kendo page laktar kokale Ramogi TV ngima en mwandu watere kwa Dr. Miskela studio daktari ya wamama rafiki ya wamama wang'yo kacha Ria Ma Gwenyore mabedo sepimonwa e yore mopogore opogore kendo gima ber ni otiyo gi dhulu mayot mokalo manyiso ni wanyalo winje maber kendo wanyalo winje mayot kapono no nyathini chako neno malo oja higni 11 higni 12 higni 13 wetemo delay we interfere go we record daktari wacho ni mano en gima normal en gima kawaida moko nego beni temo rocho kata matini nyalo roche sani bro kelo ne nyathino chando kendalo manyime kaka ne wasewacho ni en thuolo ni nyaka Ramogi ajwang' waya online inyalo go simu mondo mi penj daktari penjo duto tema inyalo bedo godo seche ma igo simu no idwoko duond TV ni chien kati penjo daktari bro yudo duondi eyo maber mokalo daktari ka ni dwani wapuonjere godo ang'o
amor ne wach picha ni miyo tija bedo mayot ahinya. Koro ineno mae en nyodo wall kata korot mar nyodo. Mae to mae remo mana ng'isi ni kata tarik achiel dogo ka 0 to kele nyaka 28 day kai. To kata ng'isi ni tarik from day 1 kai ng'ama miyo ni chako golo remo ene dwe. No mai this is breaking down. No go gore ko break down. To dhi dwe onyalo chopo nyaka abiro kata for doesn't matter. But what about your partner joni from tarik abiro ka dwe serumo ni to wall no chako bedo mathik kendo orito mondo nyodo ka ko. Yes. Gigene maloga kigeno ka tong be chako losre kae ovaries. Mago chopo tarik 14 to tong wuok e ovulation tong ni owuok kae. To ginene to kowuok kae to do ka wall be thick maber ma ka ng'ama miyo ni ogamo remo koro ng'ama dichuo to tong ni gi koth ng'ama dichuo loso nyathi to wall is thick enough ma nyathi nyalo donge ma nyathi bed maber. To ka ng'ama miyo ni ok ogamo remo to tong ni chako tho. Tong ni form no ko form mo tuo modhi. So jima that ok otimre ni to this thickening chako bedo weak. To bedo weak no ka koro en gi spaces mang'eny e iye kae. Ma ujobo 28 day kae ni to chako gore piny kendo. Kuma ne circle to kendo no ka tie hormone man ni estrogen en mo play the biggest role in thickening kai. Ma ko onge to thickening nyal timre e yo makare. Ko kama miyo ka periods ok kawaida kata gwenyre tingeni either tong ni ma ok wuogi maber mondo megino tho on hormone ni estrogen ok olosre moromo mar thickening mondo otimre. Koro mago no is the main thing mana temo ngiso je e picha ni. Kamano. Number 1 en mainene screen ni kanyo minene TV ni kanyo thuolo berabera chuth daktari nitiere studio ka obro duoko penjo gi duto te. Samori nyalo penjori ni seche ma ng'ama miyo dhodho ma koro period solal kaito seche go bedi done kendo ng'ama miyo chako mako ich e process kata ediere no ok ong'eyo no mako ich dhodho bende odhodho ka kaito samoro ijini owuok kaka ni wacho cha daktari ma kendo bang'e no chako neno ka remo wuok kendo wuok mang'eny mokalo. Wabiro i complications aina gima koro gik moko gwenyore ma omwatni mokalo kama. Koro ineno e picha ni hormones giwuok e miluongo ni pituitary gland. To gland rembe bende hormone magolo chak prolactin hormone wuoke. So seche ma ng'ama miyo dhodho nyathicha to hormone ma prolactin ka ni malo to depress osimo hormone ni. Emomiyo ng'ama miyo ka dhodho to ok ne dwe. Ineno? Koro seche ma kata ng'ama miyo kata ka maybe odhi ogamo remo kokia to polo dhodho nyathi at one point kobiro e clinic kisedhodho moingo dweche 6 pod dwe kodumo tibobiro timo ni pim mar ich to bonge ka in gi ich to ng'ama miyo bende kodhieri to dwe oyware moingo ka dho ndalo 7 gi kibiro osiptal nyaka pim ni ich mondo ng'e to be ma en dwe man kawaida koso ich nitie ich mowuok kae tikia. To jok moko bende ka nitie joma mine mag ka ich owuok kamano odhi osiptal mofweny ni jowuok modhi oluoke mogol gik manodong' biro manodong' te to pod oendelea bleed mano ba aseneno. Mas kendo ka idhi osiptal motimni luoko ma gol biro modong' bang' lalo ich to pod bleeding oendelea bende nyaka iduogo osiptal gi sometimes nitie cancer miluongo ni choriocarcinoma cancer mawuok e wall mar od nyodo ma nyalo bedo si ng'ama miyo olalo ich no. So sasa mino ka bang' lalo ich remo medo wuok kik ibed ot dhi osiptal mondo goyi picha mondo fweny ni bende en luoko mane kotim makare koso nitiere something else. Dendi ng'ama miyo en gima very complicated ma sasa mano ka gimoro ok oluwo kare nyaka dhi osiptal mondo ng'e ni ang'a kelo problem no. Kamano. Apa ni mano wabo bedo kod twak machielo mana mar mano. Kamano. Kapo nono ni iyienwa mondo wapang chenro machal kod mago. In fact, gwene will to ng'ama miyo bende nitie jogo ma kichako dhi e period ang'ise ni nyalo chako dhi e period nyaka from 13 years. To doka wacho ni nyalo dhi e period for how long? Joma miyo dhi e period up to maybe around 54 years. Jomoko dhi e menopause, menopause ka koro komo nyuol 54, jomoko dhi early menopause 44, 45, 46. You know, lakini ng'ama miyo kese no ka remo chako dwe orumo ichopo menopause maybe around 54 years ma dwe orumo koro. To all of a sudden chako neno remo kendo ka wuok ni in ng'ama miyo mano se retire kata ka in japuonj mi se retire ma period no lal kata nyithini no sedhi to from nowhere ichako neno dwe kendo ko bokre from nowhere dhi hospital. So jamoko that bleeding you know ni postmenopausal bleeding nyalo show nyiso niya nitie makosa matimre ni
lining mar odiodo ni hyperplasia odio thicken masi olokre cancerous kendo endometrial cancer mar od nyodo koro mar remo mine nena bang menopause kata kisetieko neno dwe ka ngama miyo nyaka dhi hospital bende mondo ng'e ni ang'a kelo problem mar dwe ka isetieko mano kech mano be koro problem yes ok onego bed ni obet yes kata matin daktari nosetim tests gate ma iseng'iyo ni gi circles osekalo adeka osepimo hormones gi moyud ni gichal nade isetimo test mani wacho ni timo kate bende wantiere kod thieth mar Ria Ma Gwenyore to ka nitiere to othothne ochal nade yes nitiere thieth manyalo timo akaw simu daktari Kiena kamano halo penj laktar yes nyalimo machiegni ma George machiegni George ni penjo ka penjo laktar to ka ng'ama miyo ne nyathi ma dhodho so ere kaka ochako nyalo gamo remo piyo piyo kapok nyathi otegno kata ang'o omiyo gamo remo piyo kapok nyathi otegno nakwayo ni mondo umed na duond simu no malo matin daktari ok yude yo maber kata kamano George penjo kacha ni kapo no nitiere kod miyo madhodho tang'o manyalo miyo kendo ng'ama miyo gamo remo piyo piyo ka nyathi pok otegno no ngene ka ng'ama miyo dhodho nyathi exclusively ma nyathino dhodho kende motimo kende mochamo kende chama maneno kende modhodho kende to for a period gino konyoga kaka wajuga ni lactation induced family planning ni ng'ama miyo madhodho nyathi kende nyalo family plan ok nyal mako ich ma nyathi dhodho exclusively baka ng'ama miyo chako dok e tich masimo nyathi madho nyuka nyathi inyiedho ne dhiang' kuma mama ni ok dhodh sate to ka hormone cha ma prolactin mag kelo chakcha koro chako dok piny matin to estrogen richa biro malo koseche ma ng'ama miyo ok dhodh exclusively to kobed gi nyathi ne sate koro family planning mar chakcha koro lal ne miyo nyalo gamo remo sechego koro no assume ni pod en gi safe ni chak ni dhoth konye kara that fact ok dhodh nyathi sate no oseketho that family planning kamano ma en mana exclusive breastfeeding ma wanwangiso ga ji pile king'ama miyo kisekonyri tidhi dala to bang' jumbe ariyo kiduogo clinic bi mondo waket ni family planning kechi wang'e ni bende sani ok nyal bet e piny manyasani ni bet abet e dhot sate ni ok idhi kata e chiro ok idhi kata e puodho kata otong'o moro nyaka iwuog idhi many gimoro king'e ng'ama miyo ma you cannot exclusively breastfeed but bang' wige ariyo duogo e clinic mondo wang'i to wamiyi family planning in fact there setups moko maseche moko ng'ama miyo kosekonyore ni to wamiyi family planning immediately mowuok ni mwa discharge ni to keto ne odhi gi family planning bende ot lakini nyaka obed family planning ma daktari emo puodho nikech kidhi nyiewo ni wacho ni kani natiyo gi sindan tiwuok idhi ichwo sindan no anyalo kawo simu daktari kamano waboduoko maber halo penj laktar penjo ni Aru machiegni an gi nyathi moro to ko attend to iye kae moko yud kama onyalo kete pod nyathi madhi skul eto koro inyalo konye nang'o gi daktari mori nyalo nyisowa ni en jahigni adi to iye ni rame ga en jahigni 14-15 ka kik ing'ad simu samoro daktari nitiere kod penjo daktari mano gore mane wacho wa discuss last time ni ich mag kecho ni endometriosis ineno lining ni ma ka en e yod nyodo to seche moko lining ni nyalo bedo ni chwech ma Nyasaye nochwe en outside the uterus koro mano ich mag kecho maneno ka seche moko ich ma ng'ato nyalo dhi skul ni that's why ka ng'ama miyo ma iye kayo kabisa kamano nyaka odhi hospital mondo wang'e ka en endometriosis to nitie yedhe minyalo konye godo kamano lakini nyaka odhi hospital mondo ng'e ni ang'o akos ma ich mar remo ni thothne en mana endometriosis ok en endometriosis kende nitiere tuoche mopogore opogore jomoko igremo nikech gin gi adenomyosis nitie moko bende en aena ich mar remo for various reasons but gima ochuno ni nyaka ka irami ma nyaka koro tami dhi e school tami dhi e tich tami timo gigi makawaida kata ok digo dasa kata tedo ni familia ni you debilitating pain nyaka dhi hospital kaka otemo pimono mano nyathi ma makes me a lot of pain yes nyaka dhi hospital to kodhi hospital ok odhi no dhi neno nurse kata odhi neno clinical officer en kodhi to ir gynecology daktari molonyo e weche mag thieth mag joma mine kata ultrasound seche moko kata goyi picha
ok nyise endometriosis no bono en nyise gi clinical knowledge ni ngani ki kao history mi nyise ni timedo gi ujuzi ma sombi tinyalo timo ka in hospital ma level maduong to dire kamera mi keto ma jajo ni laparoscopy tingi ko kabide tissues gi are outside to gibedo picked out kamano matek mondo miter nyathine hospital onne daktari mar joma mine gynecologist kikone nurse kikone officer kikone odhi ir gynecologist bro miye kony mapiyo piyo ne wang'iyo kata weche mag thieth daktari ng'ato osebiro iri iyudo ni nitiere kod irregular periods Ria Ma Gwenyore isetemo timo nonro miyudo ni nyaka bedie ni gin hormones gi ema ok ring kaka dwarore thoth thieth thoro chalo nade koro wasetimo all the tests to based on gima yudo kwa hiyo ni eno hormones gi mogwenyore kaka no ka patterns gi ok dhi makare to onyalo mi yedhe ma regularize hormones ma most of the time onyalo mi kata mana Femiplan no ni combined oral contraceptive kendo wami go nyalo tiyo kod dweche moko madhi 3 ma gi konyi regularize your periods mano mokwongo to ka wadhi ng'eyo ni maybe ni gituma sukari makelo chandruok ok yal sukari makoro wami wa control godo wach wa sukari no to fonyo ni maybe family planning mano mi chuo ni kata mikire badine mokelo problems to mano bende wa nyalo ka ok en gima chandi there are people ma miss that period to chando pachgi to ka inti joma bende does not mind to reassure ni mano family planning mokelo onge problem chimoro kidwaro gamore moto bro gole tiendelea so based on gimwa yudo no Remo kaka ingama nutrition pito ni ngama miyo in weight ni okbed okichiema better all that stuff yeah kind exercise bongi ni maybe kind athlete maybe ringo chudo ringo ni kija marathon mokelo this problem so based on you give more you know mo thiedho but eri giba ni thieth mare makinga do bed ni ko ni ni dweche auchiel dwe pokre no remo ichboki mako to gimokelo gini be kiate ni linga it might be aside ni maybe ni kata gi infertility de jogo ma minima ma ngato kaka nonyuole ni these eggs okbed kare to enokia koro obedo gi problems all through teenagehood mokadho machimo en ja 25 27 obedo gi yode koro ko fonyo ni karne en problem mar fertility that's why it's important mono we want to know what's the problem then what thiedhe kalore gi mwayudo gima ber na gitwagni duto te daktari ni duoko nitiere solution nitiere thieth nitie kotenore kod chandruok kama nitiere but gima winjo kiwacho na okanyo maler ni joma mine mantiere kod nyithindo manyiri joma wuone mantiere kod nyithindo manyiri obed machiegni kod dakteche mag mine kata gynecologist mondo mi ka gimoro ochako bedo marach tifwenye chon mondo mi yud kaka ikonye chon yes nyako mako osiepe nyithiwa obed nyathi ma wuoyi kata nyathi ma nyako nikech kata nyathi ma wuoyi go obed kwa gido buti puonj ne jo manyiri ke chon ne wei ni kawo jo manyiri ka de tero nyithi nyiri kando chuo bet kando puonj masai wacho ni nyaka ketgi pamoja kata moma ni class 7 class 8 cha ni jopuonj kawo nyiri to puonjo wach periods tiriembo ya wuoyi one side wadoro jo ma wuoyi ma olonye thieth mag jo manyiri kata mongo nyiri go man mongi ni atieno kamichunga ni lawi olil kala remo no wukokia tini sweater ni umrigodo mo kiobedi that stigma we must be part of that journey gi jogo ma joma nyiri ngama dichuo ngama mi ubedi gi tindugo te upuonjo gi 1 2 3 about menstrual health ere ko dichako neno dwe mami nyakibed ni in gi panty moromo nyakibed ni gi pads ma igutho go kata kapok chako dwe to nyathi kero pad more bag ne kiko ready surprise you prepare them through the journey they need to be coming every month there might be pain or no pain mono anytime anyari yote ka gino dhi makare to onyalo yes to waparo bede nyithindo makie maonge gi wazazi kata moda gi degi kata jogo moda gi wuone gi mamine gi onge ineno ni wabe ka caregivers jopuonj be wa cover them because not everybody has a chance ni mama gi kata baba gi buguyo kod de nyithindo no nyuol maonge gi jonyuol gi be no tho kuro is the community for us mondo waum gi bende wami gi this education kendo wabed kod gi achiel ka achiel gi magitimo kata mana ka iri jatiche odi nini ngawa ini ndiko jatiche ot ingama miyo to iringa ni chule mana msara kata parts okinyiewo ne tidongeno dhiedwe so ya kinyiewo ipenye ka boyo no periods ge boy ben gi parts moromo kiditimo shopping kata kama dichu titimo shopping ne jogi teke gini have a woman in your house obedi kama jatich kata obedi jawo ditimo shopping aka parts ne familia mano ko bedo responsible men manyalo rito joma mine e society wa responsible men manyalo rito joma mine e society mano Dr. Miskela rafiki ya wamama daktari ya wamama daktari pono ninga tudore kodi ni wachini wanyalo yudi kanye yes koro Nairobi ka
inyalo yudo hospital ma Kenyatta kendo seche moko bende kidhi e mbui imanyo Dr. Miskela to idonjo donja e inbox na e Facebook ting'isa gima chandi to wapango ang'isi chiemo ibo yude e clinic tibiro mondo wane manya kenda sasa midhi hospital moro amora mar county referral kamoro ma miwinja idhi manyo gynecologist kendo nitie clinic go every week uni gynecology outpatient clinic ipango ni tarehe mar clinic no mondo ite gynecologist. Erokamano nya daktari Amor kendo duke erokamano kuom yudo thuolo biro wago mbaka kotenore kod wechegi. Ageno ni koro oganda wa oyawo pachgi kendo ging'eyo malong'o wechegi. Erokamano mang'eny. Erokamano kuom luonga kendo momedo biro puonjo jothuolo. Amor kendo Amor mokalo. Mano Dr. Miskela, daktari yawa mama, rafiki yawa mama. Ne jogo picha mawa erokamano mang'eny, ne jogo mochung' ne duol kachiel kod taya erokamano mathoth mokalo. Ne director na erokamano nya Philip Ochieng Wuod Migori kachiel kod producer na Papicho Kotha. Mano en nyar meja erokamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni kik obed mbaka emomiyo wakelo ni dakteche molony kaka Dr. Miskela gini. Ani longa ni Ruth Otieno, oriti masani.